Dhi nyime en ni johala e chiro ma Kikongo e ward ma Moru Bay South County ma Nyatike ywago lwasi marach mar timo ohala e chiro no ka giwacho ni ler tin kendo kata chope malong'o ma ginyalo tiyo godo bende onge. George Juma nigi ler mathoth. Chiro mar Kikongo e ward ma Moru Bay e subkono ma Nyatike en kar nweng'o nogan mathoth e ward ma Moru Bay. Ka opogore kod bedo kanyo mapidho familia mathoth, chiro ni bende koro golo osuru ne piny owacho mar kaunti kaachiel kod piny owacho mamalo. Johala mathoth mayudo nweng'o margi ka kuom chiro ni, kata kamano ywak ni wan gi ok dhi maber nikech lwasi marach mar timo ohala. Gigewa waonge ler mwanyalo bedo godo, miwauru tank, miwauru taya manyalo konyowa mondo rito wandwa, miwauru gate mar chiro. Soko ni chafu, hatuna sehemu ya kumwagia takataka. Tunataka jamani, mtusaidie serikali, mtulete ile gari ambayo inaweza kutusaidia tukiwasha takataka, inachukua inaenda inamwaga sehemu. Kolera kaka koro sani koth chweni kinyalo donjo nwa wadwa ni mondo konywa wayudi yo madwa dhi gode cho maber mowinjore. Nikech wang'ado osuru e iye ka, wang'eni osuru mwang'ado ni okonyo wagang'o. Jakom ma jolago ma Kikongo Joas Mundara Moregi wach ni chiro ni onge taya, onge cho malong'o, kamipuke taka bende onge kod midhiero mamoko. Sasa tunaomba serikali warete vitu tusaidie wananchi. Era tatu hatuna choo vizuri. Johala gi bende wani chiro ni mane ogernegi tin kendo ka koth chwe koro pi donjonegi e mwandu ma giuso, ka bende mae miyo gilal mathoth. Ka nogernwa to otino konyal romowa. E iye ka endi wa mama modong' ma uso gi piny, wa uso maka koth chwe, iumo gigeni okinyal bedo kamokwe. Koth goyo. Hii soko tumejengewa ni soko kidogo na ni soko mbaya. Mvua ikinyesha inatupiga mpaka sokoni, tunakimbia, tunaacha biashara yetu. Na biashara inaharibika na maji. Johala gi ma Kikongo wach ni gichulo osuru mathoth ne piny owacho, kendo dwaro margi en mondo koro kenegi losi maber mar timo ohala e kinde duto. Hapa sokoni kuna matope mengi sana. Wamama wa Kikongo market wanateseka sana. Konywa uru mondo miwa pesa. Kata kamano piny owacho ma kaunti ma Migori kawo kal kuma pisa maduong' e migawo no mar ohala e pacho kae Victor Oya. To ne owacho ni piny owacho dhi nyime kod gero cho manyien e chiro no mar Kikongo, ka bende wacho ni midhiero mamoko bende gidhi tieko. George Juma, Ramogi TV, Migori.